Kopogore gi weche mag somo en jotelo mopogore duond buch ODM medo mana kwayo kwe kod riwruok e seche matung' ni pod dhi nyime e duond burano masane chalo ka gima ni kod kweth ariyo mopogore. Jalup gavana ma Kisumu Laktar Matthew Owili wacho ni kanyakla achiel ma duond burano ema biro nyuolo olemo. Omero ni oganda luo kendo jokanyo mag ODM nyaka riwre to kogaye mar ODM mano Laktar Oburu Oginga mane oseyier ma opuodhi kendo nego miye sir. Owili mane lose boma Kisumu wacho ni onge mar riwruok biro lalo oganda luo ahinya to sani ma moluor Raila Odinga onge. Ng'ama chal gi baba Raila Amolo Odinga konindo to gik makoro timore sane gi gin gik manyaka ne timre nikech ing'eyo ni yien maduong' kogore piny to kata winy ma ande ni ewi yien no dhi winjo matek kata mana lee moro amora kata joma ne bedo e tie yien kanyo ka bedo e tipo. Omiyo gima timore anyalo wacho ni en gima ne wanyalo wacho ni nyaka ne timre kaponi gima kamano nosetimore. Kwayo mara maduong' ahinya en ni wan joka ng'ata diwa wan joka ng'ata achiel. Jo mosewuok koni gi koni waduoguru ang'o waduoguru kanyakla nyo waseyiero jatelo miluongo ni Dr. Oburu Oginga Odinga kaka jatelo mar ang'o mar chamano gi sani kendo ne osepuodhe gi Central Committee to kod Governing Council. Nyo wasebedo piny kaka oganda Siala Resort kacha manyo wasego mbaka manyo wasemiye thuolo mondo mi odhi owuo gi wuon piny waneni wadhi e piny